yo makare mana gi sani adhi nyaka e kaunti mano ma Kisumo kuma pod wantiere gi midusa Patrick Nyamita, mano midusa e chuny boma ma Kisumo. Patrick, achiel kuom achiedh nade e kinde ka kinde ma bende koth mapek osebedo ka chwe, en oula mapek kuonde ma pita ka kadhe e chuny bombe, kata mana Kisumo kende, kata mana ranyisi en chuny boma mano ma Nairobi. Nang'o ni midhiero makamagi un kaka midusa samoro ok unyal ng'iyo e kinde thuolo machon kapok midhiero kata mana kapok koth ochako chwe mar mondo mi geng' masiche maket kod mane, en ang'o mane nyalo bedo ni timore? Kero kamano, mana kaka iwacho, e chuny boma ma Kisumo kaka wacho mbele kanyo, wan gi plan ma wan go en plan manotim chon higni more than 50 years ago. To wasetemo kaka migao mar gedo e city, wasetemo matek mar improving drainages within CB, gima waluongo ni CBD. But mondo obed maber moloyo, wan kaka wacho ni wan gi gima waluongo ni drainage master plan manolos higni more than 5 years ago, which requires a lot of resources to do. But that one ok stop wa mondo timo routine maintenance and ensuring ni drainages wago oyaw seche te ma ok ni warito mana nikech koth. Nikech gimoro amora nya timore, koth nya chwe sa asaya, to ok wanya timo nikech en tijwa mondo wa make sure ni kuonde go ler seche te, oyawgi, nikech kwaweyo mok watimo mano wachapo ohala kendo chuny boma. Koro nyaka wa make sure ni town ler, town drainages wayaw maler, wa expand on the existing drainage ma sani watemo kabisa. Ena ni mondo watim the whole master plan dwaro pesa mang'eny mathoth ma kaka county sani ok nya gero overhaul the whole master plan. But the mission marwa and to ensure ni town drainages may exist within town, modinore town, oyaute. Changamoto maseche moko wabedo go en mana nikech iyudo ka jok moko ogedo ewi drainage, oro keto gik moko ewi drainage. Koro seche moko bedo matek matin kwa yware gi jopiny mondo gol gik moket ewi drainage mondo konywa gi yawo drainages e kuonde mamoko. So kaka boma ma Kisumo, our focus ok warit nyaka midhiero mar koth chopi. Wan wapango en routine, en tijwa mapile, en tich ma watimo ne jopiny pile ka pile, kendo wa make sure ni higa ka higa waketo gimore budget makonyo wa gi tijni. To wa make sure also ni machineries magwa be are also ready for any eventuality. So ok en gima warito go ni nyaka midhiero wuogi, but en gima watimo routinely mondo boma ma Kisumo kik wabed gi midhiero ma affect johala ei boma. Ero kamano ahinya Patrick, aero paro ma ikela ahinya ting' ok en kata mana mar sirikal mano mar gweng' kende, ting' en kata mana ne nyikwa Ramogi onagi japiny ma bende odak e counties makamagi, nikech kata mana ka wang' oseyar kata mana ka county, awacho ni county osekawo ting' mar yaro pitaka, japiny ma wan wito chupni kanyo, ing'e ni gin bende giketho kata mana alwora. Ka wan ae to kelo blockages mago mag sewer system. En mana ni wach manyaka walose en kotenre kod ikruok ma bende samoro kaunti ma Kisumo na untiere godo, nikech wang'e ni duol mochung' ne kor mar chal mar kor lwasi nokoro ni nentiere kaka counties nego bende ikore ne El Nino. Akende un bende nukawo ting' makamano, muikuru e yo makare, gin ang'o gini ma bende nutimo kaka midusa e kaunti ma Kisumo? Ero kamano, kaka county ma Kisumo, adokete diriyo. Wan gi bana wacho migao mochung' ne special program ma deal gi weche mag midhiero e county mzima. As far as wach mag koth midhiero mar koth masani gi pango for the whole county, but e boma ma Kisumo kaka wan joma tiyo e boma ma Kisumo, ma ok en gima wapango, wan waikre seche te
to deal with these issues mag floods. Koro okwarit nyaka midhiero wuoge kwa chaka ringo up and down to do. Magi mwatimo pile makata kipenjo jopiny, oken gimwatimo manandalo koth. Routinely every year, we open drainages, we maintain drainages, we yao aoche around the city, we gero bridges. So this is no oken gimoro manyien kuomwa. But to escalate it further, sani bo makisumo chiegni operationalize the new, what we call the fire management center. Aparonu said in along Obote Road, one new fire station. Wase wuoyo gi stakeholders mopogore opogore, we are going to have what we call a central command center. Within that center, makelo stakeholders mopogore opogore, moa kuom police, moa jo marine, moa jo Red Cross, and all the partners mantie disaster management. Koro wadhi bedo gi a central command center kama weche mag disaster can be received and managed from one central point. So managed and coordinated. So kanye makoro wadhi direction moa kao sani, moa we expecting within the next 3 months or so, we'll be having a running operation and command center. Mabro konyo, koro okwadwa limited to Bomo ma Kisumu, but wadwani obed command center, manya konyo the whole county. Ma coordinate all responders around the county and within the city. Monde sa ma disaster mora wuok. Weche mag koth kelo gik mang'eny. Koth nya kelo apart from weche mag floods, inya yudo ko interfere gi weche mag stima, onego kel jo stima on board. Inya yudo ko interfere muko ndara, onego kel gi migao madil gi weche ndara, ndeche ma opogore gi mag county. So, en gimoro ma we have already, en gima ne wase think ahead of time, ok en gima wapara sani. Koro, one, we are not restricted to weche mag El Nino, miwacho ni. One is our routine service to the people ma Kisumu. So. Ero kama na enya gino maro ni Midusa Patrick kutimo magi duto te okutimo mane chuny boma kende udhi nyaka e gwenge mieche mabende jioda